Diangielach. Ojang'ad rieko iluongo ni communication strategist, consultant maduong'. Koro kidwaro ng'ama nyalo mi ng'ado ni rieko weche mag tudruok. Ojuogo. To en ka. Mane otongo. Kamano. Kata kidwaro gibiluongo ni proper political messaging. Onge wach. Maesa. Kamano sini. Erokamano VOJ, mokwongo we akwane jofuambo duto mapiny ka, tahinya ma pacho waka. Odiochieng' maber, nye en nyoro. Yes. To nyoro to ne Jumapil. Koro chenro mang'eny itimo kawuono. Nitie budho mopangi mang'eny, nitie moro timore Strathmore ma Media Council of Kenya, nitie moro bende chakore Safari Park tarik 12. Mana mar kolo gi ng'eyo ni to chal mar fuambo e piny Kenya kae ni nade. We agone erokamano osiepna Rashidi ma bende jakom ma Kisumu Journalist Network, ma gokinyi ma kawuono gidhi golo remo. Golo remo ber. Jakobuya we mondo awachni ni ka Nyasaye omiyi ngima to mi afya maber, yie igole remo kata mana diriyo e higa, nikech remo no konyo ji mang'eny. Nitie tuoche moko ma samoro ng'ato remo no kende emokete kinda ngima gi tho. Ma kodhi osiptal to yudo ka remo nitie. Koro en poch gi pak kabisa ne yawa ma Kisumo ma kawuono golo remo. En gino maber. Mano ng'iso nang'o? Ng'iso ni jofuambo chopo kuma koro gibende gineno ni ok ginyal beta ni gin oganda ma konyo gi tich. To gibende gidonje i oganda mondo gikonyre go oganda, gimiluongo ni community involvement. Emomiyo gimi wacho ni wan kaka jofuambo welfare, ma en riwruok mar jogo mafuambo ma joluo, kochopo tarik 12 dwe mar 6, wabro bago nyasi mar thieth manono e dala ma Kisumo. Mana mar goero kamano ne jowa, nikech gisechung' kodwa, gisebedo ka gikonyowa kabisa. Nikech kata mna chenro marwa mar kaka waneneni, ok nyal dhi mbele ka onge jowa. Emomiyo tarik 12 dwe mar 6, kochakore sa 12 kinyi nyaka sa 1 otieno, wabro bedo gi chenro mar thieth manono ma jofuambo bro tero ne jopiny. Ibed ni wuok Migori, ibed ni wuok Kisumo, ibed ni wuok Siaya, ibed ni wuok Homa Bay, to kata mna counties ma libamba ubi warwako. Wabro bedo gi chenro mang'eny mag thieth to gi mago mag piny owacho. Details mang'eny wabro chiwo bang'e. Waduoge weche mag fuambo Jakobuya. King'iyo report mowuok mang'iyo chal mar fuambo e piny mangima sani, koni ni tijwa mar fuambo ni kama rach kabisa. Ang'o miyo wan kama rach? Wan kama rach nikech pinje mang'eny sani neno ka tij fuambo ni chalo ka gima donjore gi tijegi ma gitimo. Tok ni donjore nikech gitimo mabeyo, donjore nikech gitimo marach. Nikech tij fuambo ni en mar menyo ne oganda, puonjo oganda, to gimiyo oganda maling'ling matimore. Emomiyo king'iyo report miluongo ni The State of Journalism Report 2026, bro wacho ni gimiluongo ni press freedom, ma en thuolo kata huyanga mar tij jofuambo, ni kama rach kabisa. Tachiel kuom gigo momiyo gi kama rach en ni pinje mang'eny, kata mana piny Kenya ka, ni ka jafuambo timo tije, timo maber kolo gino manok dwa nong'e, to ngimane ni kama rach. Ibuoge, igoe, moko bende osenegi. Nyaka nye higa chakore nyaka sani, iwacho ni osenegi jofuambo mohingo 100 e yor tijgi e piny mangima. Kenya ka waseneno kuonde mamoko ma jotelo donjore gi jofuambo nikech sigana mitimo, ka giparo ni sigana mitimo no dhi ketho negi kamoro, kata dhi miyo jopiny ng'eyo duggi, tiyudo ka imonjo jofuambo, tigoyo, tihinyo. Kata mane mbero ma Nyakwar Peres nitiere ni, obro wacho ni pile nyako yudie simb jatelo ma iyo wang' kode ni wakolo kendo wang'iso jopiny gino matimore e gwengegi. To samoro bende magi ok tij jotelogi. En mna ni ka koro ng'ise kamano, to koro bendo kasore olierore, oweni mana ng'owa ni mano koro iketho nyinge. Ooyo, tij fuambo wani en mna mar kolo, mar ng'eyo,
mar mondo wayangi waber jopiny. Tijwa ok en mar moro jatelo moro. An awachoga ni onge gima dimany kuom jatelo ni hera kaka jafwambo. Ok gibiheri. Ma kibedi ni jafwambo kamoro amora mimanyo hera moro kuom jatelo to kara ine tich moko ne giti. Nikech tijwa ni ng'amo ne giherie moloyo en japiny. Nikech japiny no ema itemo konyo e gigo mitimo. Nikech jafwambo kobedo nochung' kora achiel gi jotelo to japiny ok bibedo maber. Nikech ibiro pande gig mang'eny. Mar ariyo, VOJ gimno mathago tijwa mar fwambo ni e higa mar 2026 ni en gimiluongo ni disinformation, miriambo, weche mikongo. Kidhi e mbui sani tibro yudo ka nitie pages e Facebook mohinga 12 maluongore ka nyingi. To twang'o miriambo kasut mar wakoni. Twang'o Nyono miriambo ka singa. Ting'eni ng'ama kia to koneno to neno picha ni, nikech picha ni tiyudo kamoro amora. Nyingi bende ji ong'eyo. To udhigo oko kucha to wacho ni kata Victor nyowacho, kata Ken nyowacho. To ka ng'ato penje nowacho kure to koni watang' ni e Facebook nowacho. So gimiluongo ni disinformation ni miyo tijwa mar fwambo bedo matek. Emomiyo pile pile wakwaga jopiny ni manyie page ma verified e mbui ka. To ka en verified tibro neno nitiere alama moko manitie. Ramogi FM gi Ramogi TV kidhi e pages wa gen verified. Nyakwar Perez bende tindo chukre maricha ne gi badge. Maracha ging'eyo. Ging'eyo. Jomoko do chuogorega. Ng'ato no osechuogore mose dhiyo gine. Otimo wanjao moro kamoro. Okine. So gigi japiny nyaka ng'e pogo ni to page mane makondiko gimoro to en adiera to mane matima ng'owa macho miriambo. Nikech piny weche ng'eny to jomoko kwanyo weche gi mana mar tungo wiji. So japiny nyaka bende goyo ndam moro mar ng'iyo ni to bende ma page Victor adiera, bende ma page Ramogi TV adiera, bende ma page Ramogi FM adiera. Nikech kokitimo mano tibrodo kikawo miriambo, ikawo weche mofuong, tidhi ringo godo tiwacho ni jo Ramogi TV nyowacho, jo Ramogi FM nyowacho. To mano gima onge. Emomiyo pile pile ta hinya juma makoro wayango godo weche mag jofwambo ni. Wadwa kawo okang' mar report pages duto machalo ka gima temo bedo ni gin mawa. To fuong'o miriambo to wacho weche mok adiera. Nikech kokwatimo mano to kwakony jopiny. To jopiny bende wadwa kwayo mondo konyowa. Nikech wenge waonge kuro seche te. Gin joma gikanyono ka giyudo moro to gipenjwa ging'ewa. E Facebook kanyo, e WhatsApp numbers magwa ma nitierego, giorie to gipenje ni bende ma peju kapok ng'ato kawo wacho timo kamano. Mar adek ma bende thago jofwambo ahinya en gimiluongo ni onge pesa kata funding. Tij fwambo ni osebedo matek. Higa ka higa ineno ka kembe lando ni gi oro ji dala. Nikech onge kaka ginyalo bede ang'owa e ohala. Ohala mar fwambo osegore piny. To gore piny ok nikech nwatimo tich marach. Ogore piny nikech kaka piny medo dongore, teknolojia bedo betie, bedo yot mar tiyo gi teknolojia timo gik makama. Korido ka tich achiel machon ni timo gi ji 10, sani dwa kata ni ji 2 ji 3 ma mondo time. So bedo ni funding onge no bende miyo tijwa ni samoro nitie sigana moko made wahero timo. Twayudo ka waonge lwetwa mar chopo mar timo gigi. So gigi kiriwo duto to ng'isi ni state mar journalism e higa mar 2026 ni ok ber ahinya. To bende odhi bedo marach e higa mwadhiye nikech e Kenya ka odhi bedo higa mar yiero. Kosebedo higa mar yiero to koro lwenje ng'eny. Apaka ng'eny. Joma dwa timo ang'o, madwa luongo nyingi. Ing'eni panelwa mar kaka wanene ni oseketwa ni nitiere kuma wachung'ie. Nikech adiera ma wacho samoro ok ber ne ng'ato.
Nikech wan wawacho ga ni ka wawacho gima dwa chung'ie bathe. Mako wach ni Nyakwar Peres ni motelo ne weche manyien e Ramogi TV, to achung'ie, ok wadwa kawo to akoni en Kafaya, nikech koro Kafaya berni. To Nyakwar Peres emanika, to wawacho ni Nyakwar Peres mochung', to in ng'at Kafaya, to koro iwacho nang'o ni Nyakwar Peres onyiewa. Mane matimore, to mano dwa betie mbele ka. Emomiyo an kawuono adwa wacho ni tijwa mar fwambo ni ok yot. Otek, odwaro sinani, odwaro ng'ama chunye otegno. Nikech Jakobuya weche miwacho kuomi oko ka. Nyasuba kowinjo to bro weyi. Obro dok thurgi. To koni ma ok ng'ama dakgo, ma ok ng'ama ng'eyo cha. Ineno. So ng'ata matiyo tij fwambo. Higa mar 2022 nolawo Munywana Nyaga gi mchaka. Kine. To mchaka to onge wa? Tij fwambo ni ok ogo gima timore. Nyera. Chanda bari. So wadwa dhi e kama rach malich. Ibro wachie kaka koro nikech taini tapani nyien, ibro koni ni ng'amo nyiewo digo gi kuma no nyiewo nigo. Taini tang'e maber ni ite mane nyiewo gi pesa ni. Nyakwar Peres ka koro rwako suit next week, tibro koni donge sano se nyiewo ne suit nikech gima wach magi dhi betie. So an akwayo jofwambo duto ni wabed gi sinani, wabed joratiro, to mogik moloyo wachung'ie kor japiny. Nikech japiny ne momiyo wan ka. Koyot odhi bedo mapek mbele ka, wachiemuru chuth. Chiemo chuth mar jafwambo en ni ibedo gadiera gi gino mindiko makoteri kete doho. Tiye donjo kombol siaya, nikech ichung' kod adiera gi miwacho. Erokamano.